Ok igo kura. Ni nyaka dog mana nyaka. Nyaka dog mana nyaka. Nyingi ten macha, ididi ben macha. Correct. Ang'o muneno ni jogi nego beni loko mapiyo piyo manyalo konyo yiero mabiro ni nikech koro igni to dong dhi mana ariyo kende guru. I think the man openyo maber. Nitiere gima iluongo ni political economy analysis. Mano wasetimo kaka jo Elja. Ma part of it waseshare kata mana gi the commission itself. Ma eyo kanyo gima ber en mondo penjo neno odwok maber. Ng'ato ka ng'ato neno gini mopogore. Gima jo Kenya dwaro sani Trevor en can we have an election conference mwakelo all stakeholders manitiere election ka waketo gi kamoro achiel to giwacho ni dalawa ja IBC spearhead ma to wacho ni mae ndie kaka wayudo electoral kech jogi nyien to wadwa ni mondo wawuoth through e gini together maonge ng'at moro amora madong' chien. Ere areas ma unu neno ni are priority areas ma watere bunge kacha to jo bunge go through JLAC Justice and Legal Affairs Committee bende ni kanyo wacho ni magi to wayiego kukelo wakelane to wakalo within 1 week to all those inyalo paro kata mana orengo kirai to loka kano kalo to gigi kalo nikech gigi gin gik manitiere gin gik ni priority and basic legal reforms magi nokonego bed kata mana ne thagore nitiere gik machalo kaka gik mowachogi gik machalo kaka kelo ok wanyal kelo technology dichiel but technology gima chalo kaka ni sani kage dwa enhance voter registration oketa ni anyalo wuok kaendi tadhi Nairobi kata choose it's just a matter of opening that claims mondo jurisdiction mare obed Kenya mangima ochuno ni nyaka obed locked into one constituency or one polling station. Koro magi gik mineno ka but I agree gima ne IBC okwongo timo kane gidonjo is engaging with the stakeholders. They have been engaging with the stakeholders magik mineno wa discuss gise discuss gi some very important machalo kaka jo media ingeni onge election kata mosetimore Kenya kama jo media osewuotho gi the commission maloyo kaka this by election. By election jo media ne nitiere gi because the MOU mane gi sign between them is also under review. Koro mage gi jo media nyaka gi engage the civil society in ji te nitiere gi gini engagement of women. Where do you think we can do mondo wating'uru kaka minewa participate election the youth ingeni apart from the youth mondo nokogo kura by election Trevor kata mono ndigi IBC kani wuothe polling stations jok mane tiyo kaka clerks mano ng'eyo ni onego bini mano tiji jo youth nyaka kata natiyo as a clerk chon ECK ni nyanyo ka jok ma yudhe ne okwepo matin ang'o momiyo we need to analyze ni ang'o momiyo ok gikwep goyo kura kende kata chung but gikwepo kata mana tiyo ne the commission. Those are the fundamental questions ma duoko gi nyalo mana yudore as such an election conference. To pinje machalo kaka Ghana, pinje machalo kaka South Africa gitimo an electoral conference within electoral cycle magi kauni jitekoro kech election onego beni ji owned kaka Trevor onego beni ng'eya ni an role na kaka Trevor Mbija apart from you being the media you as a Kenyan role na in this election is going to be this. Yes. Chenro mar yiero madundo ni Ken CHR ne wacho ni ok ginyal wacho kata no otime yo makare kata